bende untiere godo mane penjo maduong'. Kapok idwoko kamano adhi nyaka e kaunti ma Homa Bay, atudra gi Dickens Bula, jakom kesh e kaunti ma Homa Bay, ma bende en jatend jopuonj e skund sekondar ma yawuoyi mano ma Orero. Japuonj nyalo mana winja Sikul bende sani ang'ene nuse yepo juma mokalo udhi nyime gi chenro mar rwako nyithinde form 1. Ugeno rwako nyithinde di nukepo kwan mane kwan mar jopuonjre di kama. Magi jo form 1. Kamano. Kuongo adwoko erokamano ne jo Ramogi kuom miyowa thuolo mondo wawuo. Schools no yaw last week. Classes modongo nodonjo maber. Nyoro nwachako rwako jo form 1s. Mane wa admit 550 out of the expected 800 students. Nyoro nwa rwako gi without any HS, that is around 72% kuom nyithindo mosadonjo. Dho kata gokinyi sani aneno ka moko osebede line wakawo kwan gi gin about 150. Koro gima idwa wacho ni challenge maduong' maneno ka nyithindo nigo madonjo gin gi most of the requirements as expected, fees and the rest. To nitie moko be man gi challenge in terms of meeting the requirements, but we hope ni kaka time dhi gibro yudo those requirements mondo gi settle e school. Ng'eny jonyuol ywak ni piny tek, and the reality ni piny tek kata ni skunde. Koro ka fees poko medi wa expect ni pesa ma serikal pod oyieno ni wachaje no ema wachajo to nyithindo oyud kaka donjo mondo som. Erokamano ahinya. Kini dibed ni untiere gi chenro mar medo school fee kaka skund sekondar ma Orero koso nang'o, nikech wacho ni ka fees poko medi to bende loso kotenre kod requirements mamoko ma bende jopuonjre chopo ka onge godo. Akeni gin requirements kata mana dwaro kaka mage kaka skund sekondar ma Orero ma untiere godo ma thoth jopuonjre pok ochope. Fees to ok wamedi kech be ok wajamedo fee, wadwa tiyo gi fees. Fees ka bedo adjusted, serikal ema medo fees based on the economic situation, but given no nyiswa ni fees ok medi, koro fee mantie no ema waran go the school. To ing'eni ka nyathi donjo e boarding school nitie requirement ma nyaka obed go mar ja boarding, kech ok en ng'ama dok dala, nyaka obed gi gik monindo go, nyaka obed gi gik matindo tindo motiyogo e boarding section. Koro mago medo cost apart from the fees. Janyuol nyaka ikre gi gik machalo mattress, sabun, ang'o gene go. Koro gik mago obviously medo cost mar somo. Erokamano ahinya japuonj Dickens, wawinje yo makare. Nyakoro